Chieng' weche mag tuke kama kocha mar KCB FC Patrick Odhiambo nyiso jotuke mondo oket maino margi e tuke duto modong' kapok season ni rumo, motelo ne tugo e kindgi gi klab mar Police FC odiechieng' makiny. Odera mokalo klab mar KCB nowuok amodhi gol 1-1 gi klab mar Mara Sugar e tugo ma kochano dwaro ni jotugo jiw iye motegno odirane. KCB omako thuolo mar 5 e chung' mar klepe. E tuke mamoko mibago odiechieng' makiny, Kariobangi Sharks biro rakore gi Bandari ka Posta Rangers biro rwako Murang'a Kenyatta Stadium. Leopards biro chalre gi Bidco e kinde ma City Stars biro tugo gi Shabana FC. From whatever I'm seeing from the training sessions, from the first day, we came back to from after a match against Mara Sugar. We've been doing well. The guys have been very positive. In every session we've been taking, they've been very positive in everything that we are doing. And I hope everything that we've done in the training is going to reflect